kwe chakore kodi. To nitiere migawo maduong' ma bende sirikal timo mondo kwe onya e piny Kenya duto. To gima miyo ji bedo gi lit mamiyo ji wuok oko mondo okel tulo kata oroch kwe mantie en paro ma mbele kiparo ni ng'ati ka ok oyudo telo to konyruok ok bi bedoni kata sirikal ok bi kelo konyruok moa malo nyaka kama intie nikech e gwenge ma untie ne ok support sirikal moyombo. Ma nyiso ni sirikal nigi migawo maduong' mar kelo kwe e yiero moro amora mwabiro bedogo kadhi nyime. Nyiso ni sirikal moro amora moyier e yiero kata mwadhiye ni, kata obed MCA, kata obed mbunge, kata obed senator, onengo bed ni ohudumia ji te machalre, jok mane ohere kata jok mane pinge ka ji dhi e yiero. Ma biro miyo yiero machielo kochopo to ok ng'ato bed gi chuny lit kata ka ng'at ma opako ok oyombo to owacho niya wabed abeda gi kwe yiero machielo biro biro wabiro chako temo kata obedo ni ok wayudo to sirikal pod biro ng'iyowa machalre wate. Gima kelo gima ketho kwe mogik en ka ng'ato paro ni odwa dak higni abich ka gik mabiro kaluwore gi sirikal ok bi chopone tochulo tax en bende kaka joka. Ma ema miyo jomoko koro oyie rocho nyaka kwe. Koro miyo it is still possible ni mondo sirikal oduok kwe e yiero te mabiro nyaka ndalo ma nyithindwa biro bedo joma dongo. Nikech ka asewinjo ni kaka sani migosi Raila Odinga piem gi migosi William Ruto, to kanyalo bedo gadieri kaka jago kura kata jago ombulu ni ng'ato ang'ata ei jogi koyudo telo to wabiro yudo gik moko machalre kaka jo Kenya. Ok ni jok moko modak e osi machielo biro yudo mang'eny mohingowa. Abiro bedo gi kwe. Yes, biro bedo malit ni ni ng'ati ok oyombo, but inyalo kawo kwe iketo machiegni nikech ing'eyo ni kata kamano wate wabiro yudo gik moko. Ka sirikal konyo jo Kenya, wan bende wabiro konyore machal.